okolit kalure ni kata nyithi dala no bende koro gikale akweda kalure koda ni koro wuon gi nosetho koro onge joma nyalo rito gi yo makare en gino malit ahinya. Ote benano kanya kwa Ramogi Ajwang chwalo no kabu medo somogi kinde modhi mbele kotwak marwa. Kata kamano Levina kaduke twak adira weche ma mon liete kale en gino malit ahinya kendo thothne wanyalo wacho ni gichunga mana kar kendgi kendo no ka ng'ama miyo nyalo wacho ni anwe avumilia kalure ni kod nyithinda makoro no weya gimar mondo miyo ne nyithinde wuok e okang' achiel bosudo kar machielo. Kata kamano in kaka chiliel seche moko iparo ni gina kaka ratiro mage mowinjo be ni keto motegno kod kata sirikal mapacho kae kod kata nyuola maneno ni nyithi kiye kaachiel kod mond liete oko kale sandruok mora mora. Ero kamano Joyce an gi pacha kachako gi anyuola. Ing'eno onge ng'ama gombo mondo bed chiliel kata jaode olal. Gini yudo kaka an kwanza an jaoda no koturi ma ahinya chan nikech otho ka waloso nyaka kode. To nyalo bedo malit ni ka koro setho joma ni ng'iyo go kaka koro wach na nyuola lokre kodi. Inyalo bedo ni chiliel ni nyalo chayo to muma be wacho ni chiliel en tong wang' Nyasaye. Nyithi kiye be en tong wang' Nyasaye. Samitimo nigi malita mano no ing'eni Nyasaye michuo tong wang'e. Koro gima nyalo wacho ni anyuola jogi onego bed ni mako nikech namba achiel ilolo jaherani companionship chande inongo kibedo lonely. Koro ini lonely at the same time anyuola mi stress. Gin gidwani mondo gisomni inongo ka ng'eny ni kayo ng'ato kaka do bed ni jaoda nite gi mwandu mane ma mokwongo gitimre ga nade giyako. An kaka sani anyisi an aonge nini manyalo dhi access go nini death certificate mare manyalo konyra go. Mama no wach malita ahinya nikech samwino kata ng'ato luonga ni gocho na ng'isa ni Levina nitie kuma ikonyo ni bigi death certificate mar jaodi inongo ka timbre nade aonge go. To ni ng'ama ntiege nang'ono anyuola ma nyamin gi mong'e maber ngima masekale gi jaoda. Koro anyuola gima nyalo sayo gi rango kaka wan mana kaka jok moko ma kawaida. To bende kik ichun ng'ato gi wach mar ter. Anyuola ni gitabino nikech culture no mago gik monosekalo. Onego kik ichunwa gi weche mag ter. Nikech sani onego bed ni kata ka ng'ato kawa ka mwani dwa kenda. Nikech muma to ndiko ni 60 and above mane chiliel ma original. Ka mwani idwa kenda. Sani samunyalo kenda gi ng'at mambo miya kwe, onyalo be no onge mwandu to nyalo miya kwe. Mano kongiso ni nyithindo manyuolo kande right make onego ni tamorgi. Ka mwandu ja baba gi ne mwandu onego be ni imiyo gi mwandu gi. To most of the time ka sani adhi kenda kamoro to nyithindo gi be itima ng'ono wana nyimo akiyao. Kwa do kuom serikal onego be ni rango for example ng'ato kaka an ka adhi kata ka office mar widows onego be ni giwinja nikech kakoro anyuola wach ni kaka sister in law no otambre gi nino omino ni koro onge chieng' mabodo konyruok mar mond liete. Onego be ni girango gi consider gik mako abiro bedo ni anyalo bedo gi barua no odogo timbre nade olal gima onego be ni rango ni wadhi rango ka chande gidhi kata kuma dakicha gi find out ni mae chiliel adier kata obedo no onge otesene kech winjo ka ji dicho setho tiyako gik moko iyako nyaka gik minyalo be ni nyalo konyi gi ka gi found out ni en adier mo giruo kata utasego onego be ni rango ka gitimbre nade gikonyowa. Ado nasoma nemo kukum ote manya kwa Ramogi Ajwang podi medo chwalo nwa kokali yoro wadutote mag tuduko kinyi makawuono ote